We are not going to rest until justice is done. Iko mar japuonj Albert Ojwang manonegi e tesendo bila ma Central dhi nyime dalagi e kaunti ma Homa Bay. Sijui manake pale ambapo nimebakia na kunywa maji na kula chakula na dialysis sifanyiwi. Uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Moko kuom jotuo nyarogno e kaunti ma Mombasa koni ngimagi ne akirikiki bang' aguch omenda ma thieth ma SHA chungo chudo. I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Senator Masia Dr. Oburu Oginga okwero josiasa mondo were gi tim mar donjore ng'anyo mamuol mar rowere mag Gen Z. Machiegni weche manyien ma kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Anyuola osiepe kaachiel kod jopiny mathoth noyure iko mar Albert Ojwang e dalagi mantiere gweng' ma Kokwanyo e kaunti ma Homa Bay. Ojwang nowito ngimane kokalo lweto bila e tesendo bila ma Central e kaunti ma Nairobi. Jotelo kamoting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jaod bura ma Embakasi Babu Owino, jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo e kind jotelo mamoko noyure nyasino. Jopuonjre manochopo nochwalo kwayo mondo mi mak ji duto te mitudo gi nek mar Ojwang kendo kawnegi okang' mowinjore. Sigana makamano wabro kelo ni weche manyien ma saa 1 kod saa 3 mar otieno. Ka wadhi nyime en ni Senator Masia Dr. Oburu Oginga okwero josiasa mondo were gi tim mar donjo ng'anyo mamuol mar rowere mag Gen Z ma josiasa moko tiyo godo e nyayo mbi margi ma siasa. Kolos e skul primar ma Bondo, Dr. Oburu nowacho ni e seche ma josiasa moko lieko nigi siro rowerego ok owinjore gi ket mbele agenda magi mag siasa. Omedo ni Gen Z owinjo mi thuolo mar yango yo magi biro luwo maonge tudruok moro amora gi josiasa. Bende nokwedo weche mag ndhicho kod obila kaachiel gi teko mathoth mobila tiyo godo kuom jopiny kowacho ni Kenya onego bed piny ma jopiny nyalo chwalo ywak magi maonge luoro moro amora. This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. But I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Let the Gen Z put their agenda up and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy. Jokedo ne ratich oganda e kaunti ma Makueni ojiwo jood bura mondo witoko paro mar chik mageto rido chike matayo ng'anyo. Bura mochwal kod jaod bura ma kaunti ma Nairobi Esther Passaris. Giwacho ni paro mar chikno dhi mayo jopiny ratiro mar bago ng'anyo ponono ni jood bura opuodhe kendo duoko piny Kenya chien e weche mag demokrasia kaachiel gi rocho ratiro mar jopiny ma omigi kod pend chik mar higa 2010. Mwenye anasukuma hiyo mswada sijui kama ni Mkenya ama ni kutoka wapi, sababu hii ni kuonyesha Wakenya hatujakomaa, na vile tumekomaa kama Wakenya hatufasi kufanywa kama hiyo. Naomba mbunge hiyo mswada ikiletwa hapo waipige yanguke. Katiba imetupatia uhuru wa kuandamana, wakati Esther Passaris na wabunge wengine wanasema ya kwamba maandamano ikuwe hatua mita 100 kutoka kwa public office ama state office. Inamaanisha ya kwamba Nairobi yote CBD hakuna mahali kutakuwa na maandamano, na utamu wa maandamano ni kuongea katika gate ili county commissioner to address issues zetu. Utamu wa maandamano ni kuongea katika gate ama ndani ya hiyo public office ili wahusika watu address, badala kupeleka kuweka hizi sheria ambayo ni zinakatabiza umoja ama uhuru wa protest na demonstration. Tunataka tuone
hiyo bill ikisema waandamanaji waongezewe security ili wakiandamana wasiwe na infiltration of the goons. Kwa kuaddress mtu akiwa karibu na sisi. Wewe tuambia 100 meters na tukuoni na hatuna speaker. Sisi want to speak out and we are coming hapo. Hiyo 100 meters we cannot. Tutakuja hata 1 meter ama hata something very near. Kwa sababu kwa nini mnaenda bungeni mnaenda kuchange constitution? It's all right to go to protest. Johan Reche Caruso mapambuta e bunge e kaunti ma Kisumu koro ni to nyalo gamo muya banga yudo kar kano rech. Kar kano rech no ero mabende nyalo tingo tan 10 mar rech ne oyawa yanga gi manager maboma no Abala Wanga kendo biro konyo johala e gengo lal magisebedo ka giyudo kuom higni buora kokalo kuom rech makethore. Chenro no nokel kokalo riwruok e kind kaunti ma Kisumu kod riwruok pinje mag jowagunda European Union. Amora ino miasa matin koro da wacho matin. Wayudo ni kae jo mgongo wazi mapapo mutaka ncha thagre kuma gikane rech ka gikelo mondo kapok gitimo mgongo wazi ncha onge. Koro sani nitie baraf manyalo ting'o kata mana 10 tons of rech ma gidwa loso mgongo wazi. Kendo ka ng'ato jo butchery bende mose wuogi ring'o ma Moleo Slaughterhouse to giuso ring'o korgi to pod ginyalo kano ka. Baraf ni ka maduong' moyaw. Kendo wadwaro ni alote mous modong' be kano ka. Gini dhi kelonwa maendeleo maduong' nikech kata recha ni kiwaro iuse sa mihero nikech gimomiyo iuse sa mihero in gi kama inyalo kete morite maber ma chieng' miparo ni nyalo dhi siro tidhi siro king'eni giri ni save. Wasebedo ka wanyiewo ice kowuok e Kisumu bus stage. Koro mano wadhi loso kae. Kwayona maduong' ne sirikal gilombnwa joket mwandu mondo obi oyabnwa factory machielo mamoko. This is really about food justice. Food should not go to waste. Food that can be consumed by human beings should not go to waste. So really this is about transforming this city to ensure that we reduce food loss and food waste. Maheo joket mwandu gana achiel gi 200 e kaunti ma Siaya onyiso ikruok margi mar yudo loch e sach piem mag nyiso mwandu mopogore mag loch gwenge mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Kanoloso e sach nyasi mar piedho grube 20 mabeyo mag joket mwandu mabiro chung' ne kaunti ma Siaya e sach piem makamano, jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu nolero ni giseketo kenge mowinjore masiro jolochgo mar neno ni giikore moromo ne piem madwe manyien no. Kamano bende spika mar kaunti ma Siaya George Okode manotele nyasi makamano nonyisa diri margi mar yudo loch e dwe manyien ka joket mwandu gi bende ne onyiso mor margi. The purpose of this exhibition is to showcase what we have done with Sibowasco. Sibo has installed smart water meters, which is a new technology using NB-IoT, whereby meters can be read on a platform, and we are extremely happy that we have an opportunity to exhibit with Sibowasco and promote this technology to allow consumers to see their consumption, whereby the meters are recording accurate consumption. Sibowasco is able to see alerts and alarms and fix leakages and burst pipes. As the home user or the business user, you also have an app that enables you to be able to view your consumption on your phone. Waneno kawa wuotho exhibitions ma ji obiro go gin gik malong'o, gin gik molos maber molos e dalawa ka, kendo gin gik ma wadwaro ni jopiny ong'e kendo jopiny ong'ew mondo gichak tiyogo. To moloyo wabotero gi Homa Bay mondo jopiny duto ma Kenya one gik ma waloso Siaya ka, kendo wa encourage jowa mondo omed loso gik moko. En ikruok ma wan go kwarito dhi godo Homa Bay dwe mar 8. Kawuono wan kaka jo-Siaya wamor ni jowa nigi talanta maber kendo gin gi gik mabeyo ma ginyalo tiyogo. Kendo wapuoyo wanyiso jowa ma wang'o yombo ka ni ka giyombo to gimed kendo duso gikgigo mondo ka gidhi Homa Bay to giyomb kendo mana kaka giyomboga East Africa pile pile cha. Moko kuom jotuo nyarogno e kaunti ma Mombasa koro koni ngimagi ni akere keke bang' aguch omenda mar thieth ma SHA chungo chenro mag chiwo negi thieth ma luoko remo midendo ni dialysis. Gikoni chenrono ne ochungi tarik 1 mar dwe mar 7
Kakoridwa ni gitigi pesgi giwegi e chulo thieth, gino mamiyo thoth kisani koro kwame udi maonge thieth nikech onge mar omenda. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Gweng' ma Ushindi Likoni Mombasa. Kae ne ayudo anyuola Zainab Nya ma en jatuo nyarogno kadho gi omoko gi jatuo mane orem yudo thieth mar luoko remo monego timne ndalo 3 e juma. Gipimo na midhiero masane gi kale bang' okumba mar SHA mosebedo ka chudo negi timo lokruok e chenro mekgi ka koridwa ni gichudi gin giwegi eka giyud thieth. Sasa juzi tarehe 1 wakaambiwa sasa section zimeisha, kama hakuna tena nini matibabu tulipe cash. Na kashi yenyewe hatuna, maana tunauliza hiyo kashi labda pengine za ukienda mbio ukapata kwa siku moja ngapi, tukaambiwa 11,000. Usalani sisi niko taabani, huwa sijiwezi kabisa, wanasikia mwili kwa mzito, kutembea kula pia nashindwa pumzi. Mimi kutoka jana mimi sijataka kitu chochote. Hiyo mambo ya SHA angekuwa wanatuambia kwamba itaenda tu kwa miezi 10. Tukajua kwamba sisi tutatibiwa na SHA kwa miezi 10. Kwa hivyo sasa wao walituficha, naonekana pesa yao ilikuwa ya miezi 10 na imeisha. Anyuola Zainab koni gisetemo kaka ginyalo mar tudore gi apisas mag SHA mar ng'eyo adieri mantiere to chutho bang' yudo ote manyisogi ni kiwango mane SHA onego chulnegi ne oserumo. Kila mwezi mimi natumia dawa 15,000. Kila mwezi. Hapo nipige mpate 15,000. Tuangalia madawa yankuja na mengine ya dialysis. Sasa hatujui vichwa vyenyewe hivi vingia tele. Usiku nzima sikulala, mgonjwa kulala. Hivyo sike limit kwa tua figo ya dialysis. Kwa sababu wakiweka limit wataumiza watu. Sio wote ambao wana pesa watakwenda na cash. Kuna wengine hawana pesa wanatumia SHA. Na ndio hiyo SHA haifanyi. Kashi ni 11,000. Ambapo SHA yenyewe kwa vile ni insurance wampa 10,650, lakini ukienda kashi ni 11,000 na sasa kashi mara 3 kwa wiki, hata kama una milioni ndani ya benki itakusha. Midhiero makamano ne bende ayudo ka kwa kumwangala siku zani manja tuo nyarogno mikindani makoni singo mane ochiwnegi sani opogore gi gino madhi nyime. Kitu tu alituambia ikifika mwezi wa 7 tarehe 1 hii ya mara 3 itaisha, watu watafanywa tu mara 2 peke yake. Sisi hiyo ndio ilikuwa iko kwenye akili yetu. Maanake pia wenyewe walituambia serikali imeamua kutusimamia hiyo section 2 watatulipia wenyewe serikali. Lakini sasa tunaona hata hakuna lolote ambalo tumesaidika. Nikifika NHF huko pia asema system hata hazifunguki, hatuna la kusema sisi. Hata kuna mmoja pia wafanya huko nampigia simu pia hashiki, maana hajui ataniambia nini. Luoro mare eni tuono kidek nyore kolero ni onge kod nyalo mar chulo gana 12 didek e juma. Manake pale ambapo nimebakia na kunywa maji na kula chakula na dialysis sifanyiwi. Uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Kama SHA wanasema kiwango fulani cha pesa wanataka, watuambie pia tujue ni pesa ngapi. Kama tutakuwa nayo sawa tutatoa, kama hatuna tunamwachia Mungu. Giywak ne piny owacho mondo mi orange kaka nyalo resogi, to chutho ni mar garama mar yudo kendo rwako nyarogno manyien bende thothgi ok nyal. Sasa naomba serikali iangazie jambo hili. Hiyo kama inkwisha hiyo section sasa wajue atatufanyaje, kwa sababu si hatuna uwezo. Hata kama hii serikali yetu inatujua pia sisi ni wagonjwa, pia taomba msaada kutoka kwao watusaidie, manake pale tumefikia hatujui tunaenda wapi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mananya kwa Ramogi kuomia thuolo mari kane wakelo ni weche manyien mag kagi kacha waiko ni mathoth wabro kelo ni saa 1 ang'ichwelo to gi saa 3 e oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.